kamano to wadhi bedo matek mbele ka, especially kaka wadhi e yiero ka. Ibo yudo ka ibiro nyisi ni kapok ipitimo rally ka to ground nigi wegi. Anyalo paro Nairobi ka ne wabedo gi budho moro Huruma. Ichulo kanjo to mbogi bende nyaka ichul. Eh, jo ground be nyaka ichul. Kamano. Kendo in fact, polise ma kono nonyisowa ni kudwa bedo gi nyasi maru maber ka, nyaka une ni sirikende ariyo gi nyaka utiekru kodgi. Nono to ubiro ae gi rach. Ka polise mang'isi kamano. Ting'e ni kinde moko kane jatend piny apar nowuok Kibera koto kamoro. To kane osechopo mosedonjo e kare mar jot ka, to jo apiko biro mo mopong'o ka oluwe. Ma ndara ni nopong'o apong'a nyaka nyaka rangach ma gidwa gimoro. Eh, to koro gikoto ji bende. Eh, koro En koro kamano. gimecho eh, gimecho. Ka giwuok kanyo to ing'eni ka giwuok kanyo to en koro mecho ng'ato ang'ata ma giromo mana ka jawinjowa kata janenowa nowacho ni ne gilal gi side mirror Side mirror mare. En no oriembe ndara koro odhi e shughuli mage. Koro oyude gino side mirror odhi. Tim tim njore no. Koro gino time njore kok oti kok wadil kodgi to ohinyo ng'ato ang'ata ei oganda. Ang'o makelo gini? Nikech waziri wacho kanyo ni ong'eyo ni wantie gi chandruok mar onge mag tije. Ah, ah, Victor ok en chandruok mar onge ma en wang' teko nabo timo to gima bo ibo tim maonge you will do me nothing kaka ni wacho mokwongo cha na you will do me nothing en kamano ka en gadiera ni ing'eyo ni ka jo adhi monjo ng'ato kata ka ne wadhi All Saint to kabi survive ibo maka ibo tera e court ng'ama nya dhi kanyo onge jogi dhi kanyo kong'eyo ni gima ibo time onge kata komake mana kaka nyakwar Peres nowacho komake to pod okil achiel gi ma pod bo dhi tetea e bagoli josiasa achiel gi ma biro oro okil kata kichulo nigi bail bo chulo nigi bail ba giwuogi nikech ong'eyo ni, ah, adhi time to gima ibo tima onge abo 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 survive to ka ong'eyo maber Victor king'eyo maber in iwuon ni kinyono kacha to kawuono ok ininde e odi. Anyalo paro diere mane wapon, ne wang'eyo ni kitimo makosa to odi ok ininde. Obila bobiro kawi gotieno kapok kapok ichiew. Ka nyalo bedo ni obila nyalo timo kama, ng'ama nyalo timo gigi onge. Lakini jogi timo wang' wang' teko ni en ni gima ibo tima onge. Abo time kendo kiny abo dhi timo moro to adhi adhi mbele gi mano. Ok en wach ni koso tich, en wang' teko. Nabo timo gini to gima ibo tima onge, I'll just go scot free. Erokamano. Ka watieko wach neno ka omak ji ma okawnegi chik biro konyowa e lwenyni. Ken.